We have seen land grabbing seems to be getting on the increase, and this is an area that is of great disappointment to us, because we would like to see a situation where Kenyans do the right thing. You own the property that is rightfully yours. But we have put measures into place to ensure that this does not increase. We have seen another increase in the area of fake certificates, people trying to get employment using false documents. And again, an area that we are working hard to ensure that it doesn't jeopardize our education system. Because if we continue in that trend, as you have heard, some countries are already beginning to blacklist our degrees. And that would not be good for the young people of this country, and indeed everybody. Because if you are going to get a job out of the country and you present your papers and they are not trusted, it will jeopardize our movement and our work in different countries. Bishop, ang'omio magi mumio ng'ala mambele seche wawueni, wach mar lo to gi wach mar oboke mabandia ma ji tiyogo. Erokamano. Mani en wach mosebedo matek e pinywa ma Kenya ka. Jogo mak dwaro tich kod certificate ma ok margi osemedore mang'eny kabisa. To mani kod timore kwawe mobedo kamano, to nyiso ni somo marwa ibro duoko chien kaluwore kod pinje maoko, kata mana jogo madwa tich e piny ka. Kech kikawo kelo certificate mi idwaro go tich, to bro chuno ni nyaka tere mondo dhi onone to en certificate makare kose en mabandia. Mano bro mi tich yo mar yudo tich bedo matek. Omiyo nyaka wanon wach ni mondo mi watieke kata waduoke chien. Moloyo wadwa mondo tieke mondo jo Kenya owere kod wach mar kawo certificate ma ok margi, moloso kata River Road, kata loso e odgi, kata okawo mar nyawadgi odhi kod dwaro tich. Mano en yo ma kare. Jowa gin jogo mariek, onego wadhi school, wasom, watim penj, wakal, tiyudo certificate mari, tidhi dwaro go tich kama idhi dwaro go tich. Ok onego bed ni wakawo shortcut ma bro miwa tich matek, bro ketho nyingwa mar Kenya. Nyochi winjo ka piny ma Nigeria owacho ni ok bi yie kod barupe mowuok e Kenya ka ma ji biro kodon gi yudo degree e Kenya ka. Mano tiende ni jogo ma nyalo dwaro tich e piny ma Nigeria ka gitero degree margi to bro chuno mondo gitim penj machielo. To ka Nigeria manyalo timo kamano, to pinje maoko kaka Ulaya, kata America, kata New Zealand, kuonde ma wadware tije madongo dongo, kata dhi somo, mede somo, bro bedo ni koro tek. Mane momiyo wan kaka jogo momiwa tich mar nono wachni, wadwa mondo waket chik matek mondo mi watiek wachni. To mano ng'iyo e kembe ji giwegi koso mane migepe mek sirikal kende? Wang'iyo jogo madwaro tich ei sirikal mokwongo, nikech wan tich momiwa en mar nono jogo matiyo e sirikal. Koro jogo madwaro tich e private sector, kambi nyaka non ni ng'ato mobiro dwaro tich kuomgi en kod degree makare kata en gi certificate makare. Mano en tich ma ok wadonjie nikech ok en e bwo tich momiwa. To kugo turbin kama endi to en atamalo mar jo tich sirikal adi matiyo gi oboke mabandia. Kugo turbin nikech ang'e ni kine uchak nonro ilani to useng'iyo ni chal ni atamalo 50 tiyo gi oboke mabandia kose en 30. Sani waseyudo ni awach kata e Nyanza ka region ma wantie ka Kisumu, ji 170,000 ni kod dwaro tich kod oboke ma ok kare. Mano en gima analuongo ni pandemic, chal kod COVID manyochawa ae, nikech obro ketho nwa yore mwawuothego. Jogo madwaro tich ok bi yudo tich kaka gidwaro, nikech okelo
doubt kuom jogo madwaro tich kata jogo madwaro jotich. Kikelo barupi to nyaka chuno ni mondo watere e Kenya National Examination mondo onone to en adier kose ok en adier. Mano ok en tich mabro dhi kodwa maber. To wadonja ne weche mag loan nikech lo bende en achiel kuom gima nuwacho nomiyo ng'ala ma mbele. Fuok ni kanye sie nikech wach mar lo nitiere migawo mar lo. Jogo mamiyo ji oboke maricho koso jopiny maloko oboke gi. Fuok ni kanye. Gima timore en ni lope mag sirkal, jogo matiye sirkal seche moko kawo logo to loko margi. To mondo mi kik make, odhi okawo lo no, koseloko oboke mare, okawo title deed no, odhi ouso ni ng'at machielo. Inyalo yudo ni lo mano kwal kuom sirkal, ng'at madwa chake gede kata develop en ng'at mar adek kata ng'at mar ang'wen. To adier ochakore kod jogo mantiye sirkal. To mane gima ji jomoko ne penjo ka endi ni gineno ka ntiere umako mana joma ne piny. Joma dongo ma sirkal kod dak waseneno musemako muwacho ni ma endi en achiel kuom joma no yako lo kokamano to nomiyo ng'ato title deed ma fake. Mita joma wacho kamano mita pok oneno news ma umiyogi. Nikech pile ka pile wanyiso jogo mwasemako, wanyiso jogo lope mwasekawo, gin lope madongo. Gin cases mag jogo madongo. Nyocha ni apan ji nyocha neno kawamako minister machon miluongo ni Najib Balala. Mano ok en ng'ama tin. Governor mar Kakamega kani manyocha ok en ng'ama tin. Wan kod cases 100 mwasetieko higa mar 23. Gin cases momako jok madongo man chon kata jogo madongo man tie sechegi matiye sirkal maduong' kata tiye sirkal ma county. Omiyo ok ang'eyo to ere gimomiyo ji wacho ni ok wamak ji madongo. Kanyalo pimo ni kata mana matin tu. Chakore dwe mar 9 chakre dwe mar 6 nyaka dwe mar 9. E report marwa manyocha wachiwo, nyocha watero cases 43 mondo mi otere court kawamiyo DPP, Director of Public Prosecution, keche en yamonyalo tero cases gi court. To kuom cases manyocha wamiego, case ma museum maduong' ma ng'ato kwale $490,000. Mano ok en pesa matin. Case mar Kenya Power, Ketraco, $18 billion. Case mar nyithindo manyocha dwa dhi somo Finland, $1 billion. Nyiewo mar Telcom kod company miluongo ni Helios, $6 billion. Gedo mar Utalii College, Ronald Ngala ma Mombasa, kamokwalie $14 billion. Siaya County Government, $1,400,000. Anyalo kwano gi mang'eny, akien mago tin kuom jo Kenya. Dhia mbele gi kwano gi kamano nikech pod adhi winjo billion. Yeah? Dhia mbele gi kwano gi kamano sana e counties ka nikech county kanyo be ma jopiny ywak ni nitiere kuo moro. Imula achiel kuom kaka Siaya mung'iyo wach mar $400 billion. Ng'ama osetue mapok waneno. Ingen kwase case ka case nyaka tim investigation. Mondo mi wanyisi kamano en tiende ni wasetimo investigation, wasenono wachno, mwayudo ni nitie adiera pesa ma osekwal e sirkal mar county. Koro wachno watero mbele. To kwasetere mbele, Director of Public Prosecution ema bro tere court.
Omiyo ibro neno ka jogi imako, nyochi neno kaka wacho mar Ronald Ngala Utali College. Awacho nyochu neno komak jatelo manyocha ne en minister Najib Balala, donge nyocha uneno komake. Mano kes manyocha watero e dwe mara 9 ka. Siaya County Government ubro neno kimako ji, kendo ibro tero gi mbele. In fact, kama wantie sani, Siaya omedre chopo $1 billion. Ibro neno ka jogo imako kendo ibro tero mbele. NYS en gine mwaseng'eyo ka, kendo waseneno ka ji imako kendo oseter mbele. Garissa nyocha neno komak jatelo mag kuro kane otimo tender award mar $99,000. Turkana irregular tender award $100,000 ma bende nosemak jogo kendo ter mbele. Achiel kendo machielo, Kitui County COVID-19 $420,000. Kaka wacho ni magi gin cases 43 mwasetiyo kendo wasetieko kendo waoro ni prosecutor mondo tere court. Wan okwater cases e court, prosecutor matere court. Wan kwatieko twatero cases go ni director of prosecution to en yamotero gi e court. Omiyo karwa wan kwasetieko kanyo wasetiyo tijwa kendo wabro romo kod jogo e court. To jakom jomaseyo ni kata kusetero ne DPP kanyo to koro ka gigo chope e doho to gichaki golo gi aror gi kimwarer nwaneno ka kiwacho ni onge ranyisi makare manyiso ni nitiere ketho moro mancho timore. Mano fuok ni kanye? To ni winjo ka jaji wacho nang'o? Nikech nitie ji moko ma dwan mondo keth cases gi. Wan watiyo tijwa to watero mbele. Kwasetero mbele to jalo matero gi court dware mondo teri court ka oseikore no bro tieko tijno. Omiyo ka kes okethore, nitie yore mang'eny ma kes kethorego. Kes nyalo kethore nikech evidence, yani gino mwanyiso go ni ng'ani nyocho timo gima wachno timono okoromo kaluwore kod court kaka ng'iyo wachno. Kes nyalo kethore nikech jogo ma joneno mwaseluongo ni mondo tim neno, jomoko loko pachgi, omiyo ok gibi e court kendo ok gichiw neno kaka nyocha ginyisowa kendo ne wandiko. Omiyo nitie yore mang'eny ma kes nyalo kethorego. Wan tijwa en loso kes go, watero mbele, ta iteri court. Kaka koro gidhi kethore mbele kanyo, nitie yore mang'eny ma ginyalo kethorego. Jakom wang'iye ne wach mar lifestyle audit, chenro mar ngima ji, nikech jata tije mari CEO mari Twali Mubarak nowacho ni nitiere joma nuneno ka nyiche kondike sirikal ka sani koro nyiewo udi madongo dongo karen ka endie kendo gigore nyaka ma gichwe gigore, to gin pesa ma king'iyo pesa michule dwe onge kaka onyalo nyiewo ot mar $100,000 gi dweche 3 kende mancho ndike sirikal. Ang'o mutimo mondo mi pes jopiny kik lale mibadhi matindo tindo ila mago? Mane en wach maber adier. Mane en achiel kuom yore mwaluwo kendo en yo mayotie moloyo mwadwa loyo kodo wach ma mibadhi e Kenya ka. Nono kaka ng'ato yudo mwandu mage. Wadwa nono jogo mosedonje sirkal kata jogo matiye sirkal. Be isewinjo ka watero ji mamoko mbele kwa ipenjo gi to nyiswa kaka iyudo pesa ma itiyo kodo gero hotel, timogo yore machielo. Jogi aneno ka rwakore maber, mtokni miriembo, nyaki nyiswa nto gigi pesa ntigolo kure. Nyocha wamako jatich manyocha tiyo e sirkal mar Nairobi County. Clark machamo $50,000 ogero hotel mar $1,500,000. Oyudo pesa ni kanye. Jogo watere court. Omiyo sani kanyo be wadwa tiye matek mondo wayud nto jogo matiye sirkal
gikwalo pesa wa emomiyo gibedo momew kose giyudo pesa no e yo manade. To wan jopiny bende nyalo kwayo. Wasebedo ni ka ng'ato biro kata e gweng' to chako gero ute madongo dongo, ochako gero hotel, en kod mtokni mang'eny, tung'e ni jali otiyo en polis kata otiyo tije matin e sirkal ka. Ere gimomiyo ok wapenje to iyudo pesa ni kure? Wan wapaka ni ng'ane tinde dhi maber kabisa. Jogo ma Jokristo wacho ni Nyasaye ogwedho ng'ane kabisa. Ere gweth matimore kanyo ma ng'ato bedo kod pesa mang'eny ma ok oluwore kod msara mochamo? Wan jopiny nyaka wariwore kaachiel mondo watiek wachno ma jogo makwalo pes sirkal. Mano sirkal mamalo, to sirkal ma kaunti nitiere joma be ung'iye iye ka? Wang'iyo sirkal mamalo, wang'iyo sirkal mapiny. E kaunti ka ang'o muneno? Nikech awinjo ki iluongo mana nying Siaya gi Tana River to gi Makueni. Kanye kendo mung'iyo? Gi Kitui? Kaka sani an Kisumu ka. Ka wabiro Kisumu ka, wabiro nono region ni to wadhi nade. Kani e region ni wan kod counties adek. Wan kod county ma Kisumu, wan gi county ma Siaya, wan gi county mar Vihiga. Koro nyoro wayudo report kaluwore kod regional manager marwa kanyiso wan to ang'o madhi marach county, not county, region ma Kisumu ka. Emwanyisigo ni Siaya, county ma Siaya, waseyudo ni jogo matiyo sirkal mar county ma Siaya kwalo pesa kaluwore kod claims ma miriambo. Ginyalo wacho ni gidhi e romo moro, gidhi e romo Eldoret, gidhi e romo Kampala, gidhi romo Kisumu, to imiyo gi pesa mar dhi e romo no. To kinono gadiera tiyudo ni onge kama ne gidhiye. Jogo ok odhi e romo moro, giwuotho awuotha kon gi kon to giduogo to gimigi pes sirkal. Pesa no kochok duto romo chiegni $1 billion ma gikwalo e sirkal ma Siaya. Pesa no nyalo loso ndara, pesa no nyalo gero no osiptal, pesa no nyalo timo nwa gik madongo. Kwa biro Kisumu ka, e county ma Kisumu, gima duong' e Kisumu ka en kwalo lowo. Jogo ma kao lowo ma ok margi. Nyocha ni waduoko ni sirkal lowo manokwal kuom High Court. Kendo kanyo nyocha osegerie High Court masani Nairobi, Kisumu Law Courts obetie. Mano ng'ato nokao loko mare. Ute mag railways nyocha wamako kendo wakao waduoko ni sirkal ma jogo ng'ato nyocha kwalo. Kibuye, chiro ma Kibuye, ng'ato nokao loko mare. Mano nyocha wakonyore kod jo county waduoko ni sirkal. Omiyo tije mwatiyo e county ka ng'eny. Kidhi ti e Vihiga fake certificate, jogo madwaro tich kod certificate ma ok kare ng'eny ahinya. Kidhi Migori kod Homa Bay, fake certificate, jogo madwaro tich kod oboke ma ok kare ng'eny. Wanono jogo makao pesa mag sirkal kawondore ni gidhi e buche mopogore opogore kuonde mopogore opogore bende ng'eny. In fact, anyalo wacho ni kuom Nyanza waka, Homa Bay emotele e wach ma mibadhi. Jogo kwalo pesa wa mang'eny ma ok nyalre. Homa Bay koso Siaya? Omiyo wan jopiny, jogo ma jo Nyanza, nyaka wachung' motegno kendo wakwer jogi mondo kik kaw pesa wa. Iwacho ni Homa Bay koso Siaya? Homa Bay. Homa Bay marache mogi, gini umanyo pesa di kanyo? Kanyo wa billions mang'eny. Mano kwal? Homa Bay mokwal
moro kwal $1,600,000 kod 25, moko kwal $1,400,000, moko kwal $260,000, moko kwal ng'eny. Chiegni tich ma jo Homa Bay tiyo en ma kwalo pesa. Maro tek manade ni jatelo, koro udhi timo nang'o, urito ji dhi tere kot odiechieng' mane, nikech aneno ka ambe koro igoya gi kibaji kaendi ka winjo level mar kuo manitiere e kaunti kanyo. Nikech ma gima lich mokalo, koro ji dhi kot karang'o? Cases go nitie mwasenono, mwasetieko, mwatero ni prosecutor, nitie ma pod wanono tiendgi, kendo ka watieko wabiro tero gi the prosecutor, kendo kwasetimo gi to nikech gigi waketo gi e ler, kendo ng'ato nyalo neno ka wandigi e Kenya Gazette, inyalo neno jogo motimo wachno. To udhi miyo gi seche mondo gimbe gilera ni ang'o matimore, nikech ng'eny ji wacho ni mondo mi gimbe winje dhogi ni kare ang'o pesa ni olal koso ok olal. Udhi miyo gi chenro mondo mi gimbe gibi, udhi luongo gi karang'o mondo gibi EACC. Ing'ewa wachni wach case, jogo wasewuoyogo. Men gima ging'eyo. Ing'ewa wandik cases go, ging'ere. Okay, koro wadhi ane weche mag bidhruok kata integrity mar jotelo. Nikech gigi te nitiere kaka oriwore. Nwaneno ka jaod bura ma Mumias East Peter Selasia kawuono nobiro iru muda dhoge. Ji penjo weche ariyo ni waseneno jotelo mang'eny muluongo bire dhodu moro mawirore cha, kuse da dhogi matin to be giwuok gidhi adhiya, gimotimore malich bende onge. Mar ariyo be ji penjo ni gimoro munena na gi wang'u ni ang'o midayo e dho ng'ato malich, ng'ato kopano pado ng'ato. Tunene video kama ne nyini to pado wadgi. Ang'o ma pod upenjo malich? Ingen chik, wan waluore gi chik. Chik wacho ni kati neno ng'ato nyaka iluonge itere opim, ondik statement. Onyis wan to en ang'o ne otimore. Waluongo jogo ma bende ni kanyo moneno, bende ndikonwa statement, nyiso wan mae kaka nyogi neno. Bas ka wasetieko mano, teka koro watero joge kot. Ok wanyal kawo wach mar video mwanene e social media to bedo emwatiyo kod watero ng'ato e kot. Nyaka wami ng'ato thuolo mondo mi opimnwa to ere gima notimore. Nyaka wami thuolo mar jogo mane nitie kanyo moneno gima notimore mondo tim neno margi, eka wanyalo tero ng'ato e kot. To rem ni kanye, nikech waneno ka samoro gibiro e dhot to giwuok awuoka to budho ka onge gima timore. Higni gi higni. Ok budh. Gima timore, ka waluongo ng'ato modonje obiro e ofiswa, chalre kod ng'at modhi e police station. Bas kose dhi police station, dongo ndiko statement, kose ndiko statement, wawe thuolo dhi kama dhiye, mak mana ni wabro luonge ka ndalo ma kes osechopo, mondo mi odhi onyiswa to ang'o manotimore. Waduoga ne weche mag counties kan, nikech county ka ema ji pachgi mang'eny nitiere. Gipenjo ni governors adi museluongo mondo mi udadhogi wach kuo miwacho ni koro otimo limtidi area ma Nyanza waka. Kuom governors 47 wasenono weche mag governors 9 mwasetere mbele, mwasemako kendo watero mbele. Governors matiyo sani. To counties 28 wanono wachgi kuom wach mar kwalo pesa mag sirkal mag county. Omiyo en tich mwatiyo kendo en tich mwaluwo. Kaka apimo ni Turkana, Garissa, Siaya, Vihiga, Homa Bay, mago duto gin yore mwaluwo. Migori.
Koro jatelo, Yes. jopiny nyalo wacho wach mar mibadhi ni kanye. Ka nitiere ng'ato manie gweng' to paro nitiere mibadhi moro ka moro, odhi report ne ng'a, ochop ne jo EACC nade? Jo EACC nitie kaka inyalo chopo nigi nikech ka in kuonde ma intie nitie ofise wa e regions. Wan kod ofise e region ka region kaka Kisumu ka, nitie Kisii, to pod inyalo dhi kata Huduma Center, inyalo oro wach kanyo, be inyalo oronwa email to wayudo wachno to waluwo tiende maber. To kwang'iyo sirikal mamalo ka endi koro wae kaunti wabiro sirikal mamalo. Nyoro ka endi Auditor General ne owacho ni PSC ka nitiere jotich manyawawa kata ghost workers, dabal. Be useluwo wachni mondo ung'e ni jogi ni chulo gi kanye to pesa no dhir ng'awa? Aya wacho ni achiel kuom cases mwasetieko mwatero mbele. Achiel kuomgi en case mar museum, National Museum of Kenya. Ma wacho ni gikwalo million 490, chiegni $500 million. Mano ne gikwalo kaluwore kod ghost workers. Tienda ni gidhi jomoko gol, in fact, moko kuom ni ne gin joywe woche, jomoko jous gik moko e bath ndara, ng'ato bira irin to kwai ID, tayo teri ni biro yudo pesa msara dwe ka dwe. Tayo dhi ndiki kanyo tich midware master's degree. Ichuli siling 120,000, to pesa no kisidhi golo tini dong 10,000 to gin modong gi akodo. Kuom wachno gichamo siling 490 kuom ndalo matin. Jogo wasemako kendo ni iye. To Homa Bay ang'o matimore? Homa Bay? Homa Bay ng'eny gi en kaka wacho ng'eny ne en jogo ma wuondre no dhi e meeting, gitimo claims ma onge, jogo ma donjo e sirkal kod certificate ma bandia. Ai kon tie gimiluongo ni payroll manipulation, yani inyalo donjo e sirkal, omi tich, taimi msara mohingo kamonego chulie. Koro manie wiye no, jalo matiyo payroll keto kare kamo en won mung'eyo, mano pesa ne. To iniwon iwinjo ni inyalo bet msachien siling 1,100, to en ondiko ni 200,000. Koro 1,100 no mare. Mano waneno katimore Homa Bay. Okay. Nitie ndalo moko manigolo chik moro ni jotelo moyier ok onego bed ni ndiko nyingegi e gige mek jopiny ma kawaida. Iyudo ka ndara moro nitiere ma pes jopiny moloso to ng'ato ndike nyinge, to pod gino timore atima. Udhi timo ang'o mondo mi mano ochungi? Pod en mana bedhruok mar jotelo. Nikech en pesa mar jo sirikal, en pesa mar jo umma, to pod ng'ato ndike nyinge wuon. Mano en gima waluwo tiende. Ingen, isaneno kata kitabu buge mag school, iyudo ni ng'ato ndike nyinge. Governor, kata member of parliament, kata MCA, ondike nyinge. CDF, indike nyinge. Mano tiende ni o campaign kod pes sirkal. Mano en gima wanono, kendo jogo wasetimo nigi warning, ka gidhi mbele to wabiro makogi.
Ntiere ng'ama penjo ka endi ni mibadhi mogoyo tach e recruitment mar police, army, prison to Oginde wacho ang'o? Recruitment. Mago goro penjo mag jopiny ema penji. Mago duto gin kosa. Gima tek e Kenya waka secheni en ni chiegni kamoro amora midhiye dhano dwa mondo kwal pesa. Kamoro amora kata en recruitment mar police, mar army, mar ang'o, en rwako nyathini e skul, en dhi e osuptal, en dwaro gimoyo ofis sirkal. Chiegni kamoro amora jo Kenya moket mondo omi otinwa tiji en dwaro pesa kuom jopiny. Omiyo tijno en tich maduong' motamore gnono. To EACC ing'enu wan ji 700 kende. Omiyo mondo mi waluw jogi duto matimo gik mopogore opogore gi en tich matek. Omiyo pod wamedo luwogi, to watimo warning, to chieng' moro wanarom kodi kata obedo ni olewo machal nade. Okay, nitiere ng'at miluongo ni David ka en Kisumo kama intiere, nowacho ni penjna ne nigi nono mana lope mag sirikal kende, to mag kanisa mayo ji to ok giluw. Yes, tijwa en tich waluwo weche mag sirkal. Ka ng'ato okawo lopi moloko mare, mano itero ka polis. To jopolis biro konyi kaluwore kod chik mar lowo, ibiro teri court tinono to lowo ni en mar ng'ano, imiyo jalo mowinjore. Mano EACC ok donjie. To ka sirkal omayi lowo kata raia okawo lowo mar sirkal, kanyo mwadonje. Okay, aneno moro wacho ni amosi Trevor, pand nyinga, atiyo kamoro lakini agombo wuoyo kod jakom oko mar yamo. Mano nyiso ni joma ni isewacho ni e region nitiere kuonde ma ng'ato nyalo dhi ofise to ng'ato nyalo upando nying ng'ano nikech nitiere jomoko moko dwa ni ng'eni ene mokelo oliekonu wach. Mano watimo ka ioronwa wach, ok wabi wacho ni ng'ane ema not wachonwa gini. Wan tijwa en dhi dwaro kendo nono wachno ling' ma ok wawacho ni to wachni wayudo kure. Omiyo inyalo bedo gadiera ni nyingi ok wabi nyiso, nyingi ok bi dhi mbele. Wan wabiro nono wachno kaluwore kod chik mar piny momiwa mondo watigo. Kama nyingi nyalo wuokie en mana ka in iwuon in achiel kuom jogo mane nie lait mar gima notimore no. Koro waluongi kaka witness, kaka janeno, to kwabi wacho ni in ema ni nyiso wachno. Mak mana ni wabiro luongi ni itimie neno gima ni neno kaluwore kod tich kamitiye no. To kwabi wacho ni in ema ni wachonwa wachno. Bishop, in king'iyo kaka jakom mar duol makedo gi mibadhi, fuok ni kanye kan kidhi mbele to ipango tiyo nang'o mondo mi jo Kenya chak neno ni nitiere gik mang'eny motimo, nikech kaka leronwa no nitie gik joma ng'eny musebe chenro museketo kumako godo ji, lakini jopiny moko pod neno ni ok ukasru ahinya. Fuok ni kanye? Ingen jopiny dwa ni mondo watiek mibadhi kuom odiechieng' achiel. Gini en gima osebedo kaka ngimawa. Inyalo yudo ni ng'ato dhi e ofis sirkal, to kata kapok okwaye gimoro, to en owuon ochiwore losna gini, wabiro neno kaka dwa tim. Tiende ni jopiny, wan wawegi wamedo ketho pinywa ni kawami ji matiyonwa e sirkal kata gimoro ma ok gikwayo. Omiyo nitie puonj monego wabed kwa puonjo jo Kenya ni kidhi ofis mar sirkal, dwar tich kata gima idwaro no ma ok ichiwo gimoro. Mani en puonj mwatimo
watimo ni nyithi school, watimo ni nyithi college, watimo ni nyithi university, to be wawuotho kuonde ka kuonde ka watemo puonjo ji ni mibadhi en gima bro ketho pinywa ni, en gima onego watiek. Kapok mano timore, to mani pod bro mna dhi mbele, nikech kaka awacho cha, ng'ato kobiro e dala, ing'e ni jali en kod tich makama. Msara ma jotij jo sirkal ondik maber, inyalo dwaro kata minon to ng'ane chamo pesa msara marom nadi. Tineno ka ng'ani gero ute e gweng', ng'ani gero duke e gweng', ng'ani gero tende madongo dongo, ng'ani kod mtokni madongo no, ok wapenji to pesa to iyudo kure. Ka ok wasetimo, ka ok wanyal timo mano, ok wabitieko wachni e yo mayot. Nitiere ndalo moko jakom mane wacho ni ubro miyo joma dwaro kombe mek wabunge kata MCA kata governors gimiluongo ni red card, kuneno ni nitiere kaka no ochalo jamibadhi, to ukwero makoro kochako dhi e ballot. To wachno udhi time nang'o mondo mi higa mwadhi mar 2027 kik yud jomoko ma joma undu ni ema koro dhi bedo jotelo? Nikech ka in jakuo dichiel to pod ibro mana medo kuo. Chik wacho ni kapok ng'ato dhi odonje dwaro kom mar telo, EACC ofiswa onego miye clearance, maiso ni jali kaluwore kod rekod mwakano i ofiswa onge wach ma wan kode. To ka ng'ato ni kod wach, maiso ni tiende ni nyocho wasetimo investigation kuome, kata ng'ato timo report nyinge ni i account marwa, to wanyiso IEBC ni jali ni kod wach kodwa. Nyalo bet ni wachno oserumo kata wachno pok orumo, nyinge nyaka water mbele, wanyiso IEBC, to IEBC ema dhi nono wachno tae ng'ado bura ka ng'ani nyalo chung' kata ng'ano ok nyalo chung'. To kase wacho mano, kar yiero ka nitie wach mo matek kaluwore kod gimiluongo ni clearance, nikech chik moketnwa e chikwa mag Kenya wacho ni kata ka in kod kes, kaka kes mar mibadhi ni, ka kes no pok orumo, ok nyal tami chung'. Mane gima wasebedo kwaseneno, waoro nyinge go, to nikech cases gi pok orumo ma ng'ato ng'ad ni bura not koso adier, ineno ka jogo pod dhi mbele. Wan kaka jopiny emonego bed ni watamre, ok wagon kura ni jogo. Makoro kanyo wacho ni un koro kanyo gima dang' utime onge, nikech koro jopiny koyiero ng'ama jama undu to koro gichamo mana nyanjgi. Mana adier. Okay. Nitiere ng'ama penjo ka ni penjna jakom ni kane janon buge mag piny owacho Nyakang'o noywak ni osache omed nyadidek, to en to yudo mana mano yudo chon cha. Gisetime ang'o koso gin gitiyo mana kaka sirikal dictate? Duga koni to mano en achiel kuom gima wawacho ni payroll manipulation. Yeah. Tiende ni ini chamo siling 100,000 to ng'ato to dhi keto ni chamo siling 300,000. Tiende ni 200,000 obro lal kod nono. Mano en gima nono, kendo kwa yudo ni ng'ato timo kamano, mokwongo igole tich, mar ariyo dhi tweye, tayo duokonwa pesa manokawo. To joma nigi oboke ma bandia gi gin gidhi timo nang'o? Nikech koro kiyudo ka ng'ato osetiyo higni kata 20 goboke ma bandia, udhi kawo pesa ni kuome koso udhi tweye? To ka pesa no onge, nikech en pesa manyocha osechule higni 20 mokalo. Bas kanyo gimwatimo en ni mokwongo kwayudo ni in kod oboke ma bandia, kata obed ni setiyo higni 30, mokwongo wakwayi mondo iduok pesa no. Waloro account ni te,
wadhi dwaro gimoro amora misebedo kodo, kata ni nyiewo lowo, kata ni gero ot, kata nyiewo mtoka, gigo duto wakawo te nyaka wayud pesa mag sirkal manichamo kuom higni 30 go. Ka ok giromo, wadhi dwaro wadeni kaka nyithindi, kaka jaodi, gik magin kodo duto, wadhi kawo nyaka duok pesa ne romre kod ng'ano mokawo loan to kochulo. Wadhi pay. James, kawaseyudo pesa no, aidhi twei bende. Okay. James penjo ka endie ni wan gi historia marach ne jogo malieko wach ne ji kaka duol mochung' ne mibadhi. To ka wadhi mbele to duol mochung' ne mibadhi dhi timo ang'o mondo mi jogo molieko negi wach kik yudre kamarach kata whistleblowers? Mokwongo asewacho ni kioronwa wach, ok wabi keto nyingi nonro mwatimo mar investigation. Wan kiseoronwa wach, wakawo wachno to wadhi nono ni en wach madier kose ok en adier. Okay. To ka en adier to waluwo tiende nyaka wachop giko. Kendo kwasechopo giko, onge kama nyingi biro dhi wuokie. Okay. Bishop. Omiyo in kiseoronwa wach, to wan wawegi wadhi nono wachno, nyingi ok bi wuokie. Mak mana ka ng'ato paro ni mita in mani orono wachno. Eka onyalo luwi, lakini wan wawegi ok wanyal golo nyingi. Okay. Bishop, wach mogik miwe godo jopiny kech sa koro ma wawang'wa. Gima nyalo kwayo jopiny, asekwayo bende. Awacho niya, mokwongo wawere kod wach mar kwalo gik sirkal, pes sirkal, jogo matiyo sirkal. Nomiu tich ni mondo ukony jopiny, ok nomiu tich ni mondo ubed jomewo. Kidwa mewo, dhi loko ohala, dhi dwar tich e kampuni moro mondo mi pesa mang'eny. To kibiro tiyo sirkal, tin jopiny, kony jopiny, kik kwal pes jopiny. Mar ariyo, wan jogo ma citizen mag pinywa ka, kik wapak jogo ma jokuoye. Ni wawacho ni ng'ane dhi maber, ng'ane Nyasaye ogwedho, to wang'e maber ni jali kwalo pes sirkal. Waluong jakuo kaka jakuo. Kik wapak jokuoye ma kelonwa gik moko mosekwal to gichungore kode e gweng'. Okay. Erokamano ahinya David. Mano Bishop David Oginde, en jakom mar EACC mano duol mochung' ne mibadhi kani kodwa ka chenro mar duol. Iwinjo kaka wacho maler. Kik wapak jokuoge nikech maga joma kwalo ne jopiny. To ka jakuo kosechako kwalo to pod biro mana mai. Kamano wapenjuru penjo maler kaka joka ng'ato. An nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Erokamano ahinya kuom neno Ramogi TV.